chame mikwano dhako moro temoro maro maka dhako roma ya dhako ni nyawa giri anyuomora gi gik moko ni nyawa ya gimi chame mikwano adoge ota ywe awinja bari masao Giri 10 meter. Awacho ni 10 meter. Akwonga rwak ni gigi mondi. Iya kure sani. Nyawagi ira maromba gwenga jaduonga tagora ka tiuma taxi tete seche tete ito sani skoria kanyo. Otieno tene ne une group. Sani ko kinyi sa paga ariyo sani ko kibiro na sani iduongo na dot. Gotieno kato na nindo na ng'oti gotieno. Apenjo ni dhako ni nega kori chunki ng'iya. Mane lau mane inwe group. Apenjo ni dhako ni gotieno kate ng'amane pedho ka otanda cha. Dong na weka se pedo. Be wiyo kuodi kiwacho ni nyithindo ka. Wiyo kuda dieri kitia gi wi manomol kamara nie. Ni nyisa ni nyithindo. Idona timia ngoin dhako ni. Aketi mayo. Group medhe idhi bedo otieno te yonge ot. Ati pani ngaketa mayo. Jiwe ang'o mani jiwacho gotieno. Gotieno un group ni dhi mana gotieno. Gotieno kidhi e group dhako ni. Anga pami. Gamdel moro ka chibiwo ka. To kinyal gamo del. Bedo ko kanyo. Nyaka samanga winj ka wiyo miya anindo gi kech abedo otieno kenda alreto kada ni ng'ato an gi dhako ma manyauma nyaka renyo gwang'na chane temo iromba e gweng' ma in nyithindo te iwachi nyaka nyithindo matindo nyawa giri in dhako namba gani nyithindo mage ma wach grupu nodhiera in wach grupu nodhiera ota timbede bathot ka nyaka samanga winj ka wiya odhi sawa abede ot ka ne kikidonjo odni. Nyawagiri awacho ni medhiro dhodni. Karibu arona. Nyawagiri. Karibu abro thali. Karibu arona. Awacho ni wuok oko abro thali dhako ni. Karibu arona. Abro tawi. Omiya pesa. Odi kai. Irio nadi? Achio maber. Amba biro limi ka. En wach bana. An chairman mar group. Ja odini wan go group kata tayo. To nyocha wacho ni wamiye pesa moro. Nyocha ne une group. Nyocha ne wane group. To nyoro bende une group. Nyoro ne wane group but wan ok wanene. Ono kunene? No ok wanene. Kanene nekech nyoro sama wandi kata pesa moro na ole mar loan. Pesa moro na ole mar loan. Aya boss kanyo in. Ya wacho ni boss. Kisungu dhombo ni boss. Wuo maber. Ma dedo mar group dong. Ma ded mar group. Kakiwinjo kisungu no dhongo maler apani wi tinde lewo nyaka iduog dala na ka winjo ded mar group apenjo ni nyawagire nyoro ni nindo ku iwinjo siepa dhako ni oroma sani no nyisa ni oninde group gotieno omiya salwere ka ni group ni ininde mana gotieno weriambo ni ninde group sadi ni ketho ni kata nyinga gwe mano gik matinda dhi manyo chief mondo mi ongi kaka wach group ni ochal na no kabiro ka mondo ler kaka idak gi chiegi iwinja group kucho to wantiere adwani jaodi no dwok no pesa loan iwinja no le 100,000 100k gi kisungu
To ka noole nobiro gi nyingi, ine wuono chon. Anego, ane jaduong' ma ineno no. To ka jaduong' mondisore kama ma iye biro, pesa ne muchamo ibiro. Ne nyang'ane in. Ok imiya pesa na cha. Iwinjo wuoyi matin. Awinji. Lewa jaduong' kaka an kama. Nyawagire, go step, nyon mbele ka. Wuoyi matin. Sori gi bute kanyo cha. Ing'eni dhako ni osekelo na mirima manyalo pamo dhako ni mbele kama seriously. Anyalo pami mang'eny ma dilanda mana chai. Ariyo maber. Wan maber. Ine modichwo. Wuoka, iwacho kodi ang'o? In ing'eni kata kes ta pok orumo kodi, chung' kanyo. Pesa lo mama no wuonda ni miye fulu nikech ine ko wakawo gi nambi wakelo koro no waro fulu hii koro pesa fulu na sebanda sikeli nyaki bugo wika koro kawona biro mondo miya pesa mondo akete atuo nyinge tike bugo na chiru kumiko na miya lupa biriyo mana amiya godo fulu kechu noseuso mondo adhi Iwacho ni 1000 wuoyi matin. 7,000 mar fulu. 7,000. Namiye fulu nowacho no waro fulu. Makata bank account na pokro ringo 7,000 ringo mane 70. Kaka no gine to pesa. Ok aneno pesa fulu. Nyawagire. Apenji ni 7,000 go yago kanyo. Chula nyinge ti. Mena manyicha one fulu. Nyawagire. Apenji ni 7,000 no lal kure. Donge e bulu manyicha ose kor gwen kama ambe poko chu. Nyawagire anwo ka penjo ni ya jopi ome osiep. Kendo no nengo ng'ato. Dhako ni oroma. Ane ko dala ni kawuono. Mama cha. Mai Nyawagire. Mai Nyawagire. Ikawo nyathina iketa pile. Nyathi ok nind dala. Nyoro amanyo nyathi nyaka gotieno. Iluongo ni Kiswahili wacho nang'o? Kwa taratibu. Iwacho nang'o? Nyathina ok nind dala. Nyathini ok nind dala. Ok nindi. Weche iluongo ni ng'a? Otieno. Otieno ok nind dala. Otieno ok nind dala. Nikech Nyawagire. Nyawagire okawo na nyathi olalgo. Nyawagire. Ikawo pesa mar group ilalgo gotieno. E dalana. An athagora ka ninde koyo gotieno. Suna kaya kenda bakata dhako ma onge. Ikawo otieno. Wuodi jamani iwuok idhi lalgo oko gi siling 7,000 mar group. Nyawagire ang'o momiyo itiyo ka dalana ka? Dakori wuok. Fulu nyocha isewole dhi chamo. Nyocha ka dhaw nine fulu iwuok isiko mana gi sengni emimanyona. Ikawo nyaka fulu gi sengni ema koro sengni chamo fulu. Ato kata fulu ga ema pokni an iketa ga lot ma michicha. Kiswahili dendo ni michicha. Acham buya pesa tiole group sani koro jo group opong'o dala gi nagitima. Ngambe poko chula gi kunde manyicha ona. Ni olango. Pesa Otieno aya. Kamo wango ya Otieno dhi kure. Sani ero Otieno onge. Otieno dhi kanye. En dala gi. Wuon Otieno iwinjo dhako ni gima wacho. Otieno pok obiro dala nyaka sani gima biro penje kae. Pok aneno nyathina motieno achando na malich ka pesa tero skul. Ineno gigo te Nyawagire. Tiek gi dendi. An onge gima dang' awach kodi. Denda ema nanindo go kenda yot. Tiek gi dendi. Pile iweya ni okan tuori, an mago cases mokadonje. Koro makori iwewa ni, to wan watim nang'o? Nunena chieng' moro ka an nuola koso nuolo dhako ni. Jaduong' ni sawa. Nikech sama ne madamu bire grup nokotiyo gi nyinge. Notiyo gi nyinge manyaka aine nwago picha. In bende sama nokawo pesa ni mar fulu makapod kane pok ochuli pesa nokawo fulu jaduong' neu iwinja maber. In bende sama oringo gi wuoyi jaduong' neu. Magi mobedo piny to discuss kaka jobuowi wabiro kato nyiso maber ni watimo wanade nikech magi modhi tero kachi. Koro wuoyi matin. Wuoyi ni owuo maber ma jagrupe. An osebedo ka seche moko gotiene ka gilal. Sani nyocha olal 1 week. Anyisa mane pile ne group gotieno. Ang'aye ji wacho e gweng' ni an jaduong' malelo. Ok alelo. Dhako ni moroma oketa gi koko an ok ayue. Koro ine wuoyi matin ni odhi gotieno wuode. Gotieno nyathi manyocha tine kinyuolo ka. Nyathi Mbasuda ma Clifton. Odhi go. Koro sani dhako ni ang'o ma dhako ni dwaro ya mnyondo Nyawagire ang'o modwaro? Ang'o midwaro Nyawagire?
Dongruok kidhi lal gotieno oko, mane dongruok. Dongruok kidhi olo pesa grup ilal go oko, ibayo go gotieno, mane dongruok. Dongruok kiolo fulu, ma koro sani akia kama dwaro golo pesa fulu ma nyochi olo te, itedo ne mana sangi sama wuok adhi tich, mane dongruok. Omera wuoyi matin. An onge gima dwaro wacho nikech an sani dhako ni nyocha ahero, dhako ni oketa ma auso nyaka kuonde manadake, auso nyaka lo, auso nyaka rombo ma nyocha nyiewo, auso adhi anyuomo go dhako ni. Kasenyuomo dhako ni kara kia nanyuomo ng'a, anyuomo gima wuotho awuotha kuonde te, en obed nyithindo, obed kianga odonjgo, obed iluongo ni japar. Umwamuzi kisungu wacho ni kata Kiswahili dano ni uamuzi. Uamuzi en maru. Narwako ute dalana ka, onge ng'ama chando, ok achando chi ng'ato, osiwinjo na achando chiegi wuoyi matin. Kata nyari moro isenjo ka chando an jaduong'. Dhako ni chiegi dendi, an akia kama ne ninde gotieno, chiegi dendi. Otieno mana ni nyieto wuoyi. In short, iwinja wadecide kaka wan joma nitie kaeni, ya koro oro kuwengeni watimo kaka wanyamanyo, wadwa many chief kata jaduong' gweng' water wachni ero mondo ng'i kaka inyakonyo, nikech an ma anyapari ma serious gimana pesa group kono wasamo chulo sani piny tek, wach pesa tek. An ing'eni magi kata waket kidi ne piny kik miremba idhi ago go ng'ato mani dong' ma inyagoyo wuoda ka olal go duko kaneno buoyi bang' ariyo sani. Nisi ya otunyo kani obukore ochamo pesa. Ka chuori koro onge ng'a support dala ka ino. To kada ng'a mono akaw mioni to wateru ka chief. Watere ka chief do chulo. Lungwa yo luka. Lukucho. Amani mtare. Macho kanyingu sawa nyingu gwe kata yi. Chief de matek ya keke so pongo na book ya magre weche mag be no ana ko komano biro ka chief ma uloko ka dala biro ko wer enango chief ango timore mimosa na ango modwaro gima timore chief. An chairman mar group. Iwacho ang'o? An chairman mar group mane? Group mar Kenya Women. To madam ineno ni chakna gi nyingi, koro adang' awuo kata ng'a kia. An iluonga no Ochola. Ochola ng'a? Ochola Otiende. Otiende ya kure? Aya kamoro ni Bandera Tatu. Bandera Tatu kuro to iwuo joka ng'a Omera? An awuod joka Boniface. Wale ni wuona maler andiko wachni ka. Ang'o uwi matin? An wuod joka Boniface. Wacho ni nang'o? An wuod joka Boniface to an chairman mar group. To madam ineno masleki makae ero. Mano ere madam ka? Ma ero. Ma? Nobiro na kuwuo maber ni nitie nyathi moro monyingo tere skul. To sama nowuo non adwaro ni wuo na mos andiko. Wuo. Nowacho maber nodwaro pesa mar jowatu. Mondo wamiye oter go nyathi skul. Bang'e kwasemiye kare oringo mana gi wuod ng'ato, pesa no chamo gi wuod ng'ato. To kama en wasenya ko gadieri mane ka chief idwaro ranyisi marom nade? Chuore nitie ot, wanyalo luongo chuore mondo olerno maber. Nikech pesa mana miye chuore wacho ni ok otero kata ot, chuolo konyano wach pesa. Iwinja? To mar ariyo pesa ni wakia kama otero. In gadieri gi chuore no? An gadieri gi chuore. Ni ng'ama na chuore. Ng'ama den sul machiegni. Ariyo. Chakna gi nyingi. Yani wani mpatara ni gudkam. Gudkanye? Gudkam mongo. Ang'o keli maduong' matini? Okay, mama ni. Ere mama no? Mama makan mochunga. Onge nyinge? Nyinge takia, nuwarado kode wanda swekra, nuwaloko wanda puluko, nukawo go kikuwa magopulu, mokalo kabi. Adwa ni wach weche ni ng'o mochanore andike buk. Kaka serikal weche te dong'e buk. Wacho nang'o? Wacho nyingi ng'acha? An iluonga ni Bataradi Ngudkam Mongo. Bataradi Ngudkam Mongo ya kure? Bataradi Ngudkam Mongo. To nying no racha manade, tek manade. Wacho ni ya kanye? Kamong'o. Ang'o keli maduong'? Ang'o kela biro bando boy kuma. Ero.
Muoloru karang'o? Higa mokalo 2024 mane mama ni okae pesa na mar fulu. En boro mene papiro nowaro fulu kuom kaka wajo andaswekre. Koro mondo oduok na pesa tamna. Sebang mondo wacho na kelne chibuno koro kodhi twako. Koro mano gima okeli maduong'. Emokelo. Chunge ka wuoyi matin kanyo. Chunge ka aswi matin. Machiegni. Wach mane? Weche tek. Weche tek. Koro ga weche andek nyingi kan nyingi weche tek. Wach nyingi. Iya kanye iwuoyo kang'a. Nyinga en Nikolaiza taya e boma pera. Wuoyi matin. Wach nyingi ya kanye. Aya e boma pera mualo piny ka area mar boma pera ma mualo. Iwuoyo kang'a kuro. Owuod joko tiende. Ang'o okeli maduong'? Chief Juma ni te. Jumbe ariyo mokadho pok aneno Wach weche mos andeko gine report mar ka chief omera. Indike buk. Jumbe ariyo mokadho pok aneno wuoda dala chief. Apenjo mama ni okawo nyathina olal go. Ere mama? Mochung' bathine. Ma jajwalane. Jajwalane. Nyinge to onge go? An akia nyinge wuoda ema samoro ng'e nyinge. Samoro wuoda. Wacho ni wuodi luongo ni ng'a? Wuoda iluongo ni Otieno Jot. Olal bang' wige ariyo pok aneno. Agolo nyathino dhi skul wige ariyo mokalo. Wacho ni olal kode ndalo di sani. Sani wige ariyo. Ing'e di maro neno olal kode. Nene kode. Dong ka penjo sani en mano nene kode mogik chief. Penjo ng'a? Napenjo jirani ma ka wadwa ranyisi. Wacho ni penjo ng'a? Jiranda. Jirandi mane? Chuore be nya lero. Samoro chuore be nonyisa ni samoro konind ga dala. Koro nachich kode ni ka wuod olal go. Wuoda be olal go adier nikech gin gosiep. Koro ka chuore cho biro. Wany chuore ja ranyisi en gi ranyisi moromo chuore. Onya wacho. Onya wacho. Ale chunga waru chuore ingo chungi bat ng'ano. Wacho ni iluongo ni ng'a? Aluongo ni Bataradieng. Bataradieng. To in? Nikolaiza ko chunguru kanyo. Wacho ni mae ng'ama okelne kes ne. In ber piny. Ber piny luongo ni chief omera. Chief chuori. Odi. Hey. Oma jaduong' weche tek. Ang'o timore? Jaduong' pang dhogi. Kucho weche tek mineno ni ikona ik dhoga. Ik dhogi. Ang'o timore? Nyagiro se pad malembe gini go. Okuot. Dong' olayo nyaka nanga kucho. Dhako magoya ka piny. Dhako moroma ga. Dhako manyona ilo. Kawuono yie ni embo dieme. Chifo dieme. Anyise ni sirikal bade boyo kotugo ka. An kisungu kenda makoma chwodo ku. Ane musiko konyona ga owe ni bere bere. To koro weche to tekero watu to wuok wajiero ni. Kisungu machwodo kuchuchu wuod ng'ane. Wanyisi ni katambe na temo. Ndalo mane wago bita Jerman ka. Wasiko waromo gi misunge moko ma Japanese, waromo gi jo British, kisungu dendo ni British. Dong ngene nyocha neno movie ugiram. Moro ba keni ong'ado to. Omana go bita Jerman to dhako ni tindo kwenya na ti. Oneno mana ni kas ngene monde dhako magi to dendgi yom ga onge gime anyalo pamo yi. Ndalo mane wago bita Jerman. Adhi awinja ne wachno koro wuoyi matin. Adhi abiro. Adhi abiro. Ibiro kama tin abiro. Sawa sawa. Wageng boda ni. Nyawagire weni bere bere. Onyon ma. Kawuono tipo nyono ma serious. Oweni ane mogoya ga piny. Osiko weya ka denyo matin manyocha Raila Odinga ketana dhi bedo wuod rep mouru Baragana wuod. Nyawagire weni bere bere. Kawuono dwa diem wuok e bere. Bere bere yaki bere no mera. Lo bere maber maka chief. Mata mama ila mani. Ya banyak. Ini Zulfurane machiegni matin. Sedon. Seduong. Yes. Intie. Wuod osiepe. Mai. Man, to udhi nade? Kawuono wago go bita Jerman, go pod ongima. Kawato kod ngima, tiwacho nade? Ngima maber. Aneno kumanya kae iluongo ni kisungu dendo ni emergency. Mago to wasomo ndalo manago bita Jerman. Wacho ni chuor mama. Mato chiega ma dhako mar ariyo. Ma jaudi mar ariyo. Timo mosi, dhako na mokwongo to Josem Nomaya. Iluongo ni Nyogwang. Koro ler wach dhako ma bade nyingi ng'a ya kanyo. Iluongo ni jaduong' Okech Kamwango. Okech Kamwango. Wuod Migori Kateganis. Wuod Kateganis. Ya chief, aparo ni ng'a osomo. Maka chief, mera ipunyi chief wa chief wacho. Eko. Kontini. Jaduong'. Koro cases moko kel ka chiegni. Wacho ni ma jaodi. Ma jaoda ma dhako mar ariyo. Iluongo ni ng'a? Dhako ne? Suplenya Nyawagire. Onyisa nyinge dichiel ma Suplenya Nyawagire wache nyingi ni Suplenya Nyawagire malenyi. Asu. Suplenya chief. Ini suma ng'o?
Imisumo ya wuod baba ni donge. Ber maber maka chief. Ritinde lo. Nyawagire we kuodo wiya kamano bwana. Ritinde lo. Uro iruong. Jogo kelo report ka. To ng'ato be na oro kama oluongi. Koro na ore mino luonga keni ochopo nang'o. Jana mobiro kanyo luongi. Obiro ira. Obiro bia piyo to kako biro. To onyisa ni chief dwara piyo. Onyisa ni Nyawagire se pamo ma serious. Pamo ma an kaka onyisa ni pamo Nyawagire ja. Ako mana ni to. To nang'o to romi to sang'o. Kako no roma. Sang'o. Amago weche mago tang'o wang'o wachodu. Adwa pimo nimbi winje kaka chief kaka sirikal bade boye nyalo konya. Bende ni boye nyalo konya. Ng'ara. Dhako ni mokwongo. Dhako ni wuok e oda sani en gi wi. Ambe wawa ndik statement na chief. Kata ukoni nyalo medo itwede pok umanyo na kata tayo more kwe. Paka serikali wacha malati wacho mos. Ndiko ngiku. Koro chief gima timore ni ya. Dhako ni yote wuok. Chieng' tich abich e dwe mokalo. Wacho ni wuok kedi. Tich abich dwe mokalo. Mondo dwe mar adi. Dwe mar achiel. Wuok tich abich dwe mokalo dwe mar achiel ja. Dhako ni onyisa ni gidhi e group. Group ni gidhi mana gotieno. En gotieno kowuok ni gidhi e group. Koro kane osewuok nadhi e group, otieko ndalo go te onyisa ni gin group gidhi mana gotieno. Koro an odiera chief ni group mane midhi gotieno. Dhako indo idag e ot. Mane kia adieri mar group no. Ne kawuono gokinyi mineno koro osira wende agikani. Jo begowi achiel kuom gi ma olal gi wuode ma potin ma Kwani cases moro yalo kaka ing'egi, cases mawacho kaka ing'egi te. Ok nang'egi te, atemo lero ni ambe gi rieko na ma jaduong' kaka notimore dhoda. Koro ineno ng'at mano biro luonga mabe pok aparo ni owang' nobi ka pok ogik no. Ja group gi. Atemo penje maber ni Nyawagire. Group udhi e sadi ka nyien obiro. Ja group gi no, head of group. Nyisa ni Nyawagire group gi en pok nonene group. Te mar ling dakika matin. Wuoyi mosiepna ni wuod osiepna ni donjo. Ni wuode matin miluongo no Tieno. Olalo setieko jumbe 2 oko piny dhi skul. To ng'ama iwinjo ni olalgo, winjo mano olal gi Nyawagire. Jumbe 2 go Nyawagire jumbe 2. Jumbe 2 wuoyi luongo ni ng'a? Wuoyi matin wuodi cha ni koni luongo ni Otieno. Tieno Tieno Abishai. Ndiko kose weche rumo ni. Pod alero ni. Ng'at machielo ni nyochole siling' 7,000 mar fulu. Fulu gi te ni siling' 7,000 onyiewo fulu. Gowi en gi gowi mar fulu Italian. Fulu go te. Mago fulu mono chame ot. Ok wachame ot. Wapimni. Kaka chief ok mana wewe wacha chief. Wewe mama ni. Ang ni dog dala. Bang na chudi ka sa Robi. Koro chief gima timore. Fulu gi aduoga yudo mana ni asangi obiro ga. Otieno seche moko be nyithinde maduogo nyisa ni baba kaka wuoda miluongo ni Philip cha nyisa ni baba. Mama winjo mana seche ka nyithindo go ni ne giwuotho gi dichuo moro ka gimuodo go. Mano nyithindo nyisi. Nyithinde manyisa wuoda ma Philip. Koro dhako ni aya mar ariyo kendo chief. Weche to ng'eny manyalo wacho. Dhako ni seche moko temo dwaro goya piny. Seche moko gonyo na piny. Ma de onge jagwe. Dhako ni goya ga masuya. Wacho ni dhako ni goyi. Asuni ni goyi. Dhako ni goya. Kamine nene. Wuoda ma Clip cha debed maonge. De koro dhako ni oselimi. Dhako ni goyi, wuoda ema konyi. Wuoda ema konya. Wach wadi. Koro mar ariyo chief. An weche ng'eny madwa nanyisi. Dhako ni tama chiemo. Awuok adhi tich. Wacho ni mama ni ni dhogi. Okuoyo. Wanyisi chief. Mano lit na bato na lit na ma serious. Wach malit no. Ineno ma. Ni Nyawagire awuok pile adhi tich. An pok nogona bai. Kasto japiko taneno ka lore nyaka e bath dhoda. Iwacho ni japiko lore e bath dhoda. Imi japiko. Yo kale bath dhoda ka japiko. Indo in gi mari. Acha onge mara. Wewe dwamo lokoni nano. Dhako mo tiende. Winji anyisi chief winji hapa ni in ja sirikal badigo. Dhako ni iloro ga pike bath dhoda. Koselore i bath dhoda. To ago nyaka ng'ano ni mogone bai. Tam Nyawagire pok notimona gigo chief. Baga ndeko. Nyawagire koro dwaro nyisi ma. Chief, wiya wil ni Nyawagire. Adwaro nyisi ma. Ineno dhako ni. Kimoro manyo nyaka sangi. Owuonda kuwuok ni awuok adhi barasa. Soke manyo dichuo moro miluongo ni Nungo Dia.
ber piny maka chik urwago ruka iwe ni kaka chip bang ni goya chip dang nyoni iwe ni an ki inga idiema iwe ni chip dang tik tuko ne jaduong' wach miwacho udhaw ka pro tidriemi ma ero wach iwe ni an idiema o tang idiema kawuono ang namany kata chip omiya kata bodyguard moro achiel adhi abed jaduong' idemo ni ndik kes kendo idemo ni dhaw gi jaodi koro chip weche to lit ndi komore madumia chuora go to kata ka komonge anyalo timo kaka bet chik kaka idwa biro gi komi ka iuso komi mi komi chul tipo oeri in gi pesa koro gima ne len na chip mato gima dwa na nyis ni jogweng' ma bathe kocha cha mato ne chieng' tarik 25 jogweng' kaka ne wan ni Sagero kocha to koro jogweng' ma Sayote kocha cha nobukore koro an ja Sayote to koni ne Sagero koro na ja Sayote kono jatuji chip dhako ni amiyo pesa budget mondo mi odhi ogonago pesa Christmas otim go shopping okawo pesa go odhi onyiewo na ga pote mokel na tedo go chieng' wacho ni miye pesa ng'o amiye pesa shopping kisumu dendo ni shopping chip kosetimo kamano ing'e gima nowang'o ya chip chieng'no ni jo Sagero chip ya pimi yue wang' ka indike wach indike kes aya ndiki ber piny Amenjo nini mia iwinjo nasikoni ni mambo kiwa wach doga ana luni yude na kamu kiwa wach doga ka kidwa goriti goriti dala iwe ni ani bro ya kachi awacho te jaduong' wuok koro gima nowang'o ya chip kata mano wang'o ya sana ka lit na kabedo kaparo abede ot ka wena dhi winjo suya mamit kasto jogweng' ma Sagero dhi ting'o dhi kawo suya te bag chapat gi gimoro amora te to gisoye gimoro manino ni koko jensi yagas kasto ikawo tiologo suya e gweng'wa ni koro suya michamo jaduong' wach nolit koro an suya mana chamo dhako ni oroma Nyawagire dhako ni oroma chip an be koro adwa ni imanye yo neno ber piny chi ka ok en kar oyuma ber piny kamani manye yo kaka inyalo konyo nokwa biro wacho wacho ka in mabus koro chip mogik ging'eny but adwa na ng'ad matin nikech weche ng'eny kata osiepena gi be pod dwaro wacho mang'eny dhako ni adwa ni chwade wang'e chikore sana wacho ni ko iso chiki ma chip nyoro dem puonja tija ang'e ni sirikal bade boyo to kendo in gi bede mang'eny ok onyal maki nikech ete en gi bede ariyo an aneno na jaduong' onywasa kaka ohero koro chip wade dhako ni puonje ni ang'ama chuore gima chip timoto koro kimise owe nyisa madharau ndogondogo iyo wacho ni sechiko weche ni koro in chipo magi mane lit na mato koro lita sana ma samoro anyapo kata ka ywak ogoya Nyawagire dhako mineno ni bukore wuok gi hera gokinyi toduogo na godhiambo koro an gima ne lita ni diere ka ng'ama ne miya hera wacho nang'o hera olal dhako ni wuok lal na gi hera mar adek owuok godhiambo pile pile oduogo gokinyi in sani ere nyathini moriginal misenyuolo jaduong' isewacho kari ere nyathini moriginal misenyuolo duong' koro ling mama ni malo wuok iwacho ang'o weche ma jaduong' osewacho pesa to naolo nde ini ber piny ema wuok kodi ichung' kawe chung' e batha nade tang'e na ng'a chuo iwe ni ka pile nywasa dala ka chipang' ni nywa maber kaka chik maber kaka yarori koro wache weche ma jogo osewacho te inyalo wacho ang'o in adi uso riambni duok ni mapenji weche ma jogo donjo ka te odo gin miriambo kose oriambni in adi uso riambni moko miriambo mage ma miriambo kaka miwinjo ma jaduong' ni wacho to mago to miriambo mano jaduong' mane wuon kianga tindi Kenya ka Kenya pina dune nang'o anyalo nyuoni un paru secha un paru nyaka bedo chip dongo iluonga ni wuon kianga dongepo cha kaka kama kitimuria ipimbe winje owacho ni ka ng'ato chaye achaye miwinjo ko omako kwago nyaka japike bathod moko ne goodbye no ato pokata nokonda ere ng'a ocha wadgi kanyo duong' weche ganeno ka litni litna mang'eny akonyi kawuono iro kod kose konyi ang'e nang' nodiemba kawuono adwa ni nyos kuonde ne go sawa sawa okang' nodiembi sechule mar puro nok mar
Wacho ni ikawo gowi ichak iolo ji gowi. Dong samoro ng'ato biro ni nodwaro onge pesa kino miya gotia samoro biro ni mondo ambe chapa koro ambe gobe na mang'eny neno katole Wacho ni in gi gope pesa di. karo mosena Isekole pesa di. Gowi no sebudho ndalo marom nade. Mbele unis poke chulo kata matin. To wach wuoyi milal go wuoyi makod ngani wuode to awuotho godo mana dichiel kendo jeno ka wuondi Iwuotho go. abayo godo mana dichiel baya go kudhi kure. Ibayo go sani to koro dak chifu wedie mimi wacho. Wacho ni Ibayo go. Odhi skul ono setieko. ano nyisa ni nosetieko koro koda nowuonda Wuoyi mibayo go iluongo ni ng'a? iluongo ni John Chieno. Koro nyiso ni imeketho nyithi ji e gweng'. Iolo gowi to kidwoko. ano kaketh wuodi donge ne mano dwara Ibi dware. Odwari ndayo mutini nyathi matin dwaro. Wacho ni udwaro ru. Idayo mutini nyawagire wach ne chief adieri ti. Badi boyo. Dhako no nyisa adieri. Mama ne Odayo matini oti onyiso ni apiemo malo. ne mano dwara Udwari nang'o kanye? no mwalo dichiel Kanye. neno bungu na moro man mwalo ka jesagero ki Ang'e bungu no. koro mano yuda Ni chief adieri. Mosi. Sani ok inyal paro. chako go namba Akoto baka mane migo nyathi matin. Mera kijana. Dala ni kaka chief. Wongo mikai wuo ko mitwolo wacho nang'o? koro kwa chako go mbaka chi ngambe emo chuna opika e box emamba Opikie box. Opikie box. Nyawagire. Chief, ibe penya dhako ni. Eni pike box. Weche moko no le. Jaduong' ni nosepike box. Moko lit to moko ne Iwacho nyanya. ni- Lit na. Kijana Ayuak donjo mane iya. Nyawagire. Iwacho ni kijana opikie box. Wacho ni kenu ninga. Yono tieno pikie box. Itima ng'e box kanyo. Ok owuok ei box oko. nodwaro Ise nyu be in gi yodi. In nyithindo marom nade? Ionge nyithindo. Adek. Adek go nyise chief ni ere kata mari achiel. Binti mari Kopogore gi mar mamari. nyogwa. Binti mari Obaya bayo mamari. chief. Kata samo ni atime chware gi nyundo en olal. Kata atime chware gi nyundo en olal. Kodo ne gimitimo no. Yune gimitimo ni. Oni ndo. idhiye mana gotieno samoro waya mode jano ka ng'ado bungu moro una anindo ka jirani Jirandi mane? osiep Jirandi mano ng'amo dak odi machiegni nyadhi e odi. Sipi ni ng'ane? Monica. Monica ni onge chwore. Nyisa ni Monica ni onge chwore. Ruong dhi mos. Mama ni Mano lero. lit na sana. chwore to En go. Chwore ni kanyo. En go. Ora po. An koro wach mana ni oda miya pesa na karang'o? Pesa no wach ma chiemo go chula pesa. An Dhako ne. Ichule pesa gope karang'o? adhi mana chule Iro pesa karang'o? dongo kanyal plan to kang'isa manyalo yudo Mokwongo pesa no oyudo kure. Opogore gi Pesa ya. ni kanyo. Itiyo. malong'o matimo mano wana Owandi matin. Koro wach ni chule pesa picha gi. omiya 2 weeks Jumbe 2. Ugulore kabiriyo. Ai koro miya an koro arito chiemo momiya pesa, adwa pesa. Sawa. An adhi chief. Koro nyagiro. Wuoda ma jahiga 21 Koro Ni wuoda ma jahiga 21 ketho moko Miya pesa. ang'o? Omera Wuoyi ine matin kichopo. en ang'o? Chief, nyaka itiek wachni maber. Onyiswa adier. koro dak isieme wang' jogi te. Adre kinde ka ni goya. Dong' nadhi omuon pare. Adwaro oda kaka chief omera. Dong' nadhi omuon pare.
Mano biro ka chon in dhi kure. An ne pod aloso nyithindo nitie, an jaoda nyocha oweya ni onyiso isa ji. To ng'an sama nineno kapok abiro kae no ero. Jaoda nyocha oringo weya ne pod ang'iyo ka nyithindo matindo chiemo. To mar ariyo ka pand pieri kakalo tok pand pieri ka biro ka. Awinjo ka madam ni wacho ka ni group biro. Group ane biro gotieno. Iwacho nang'o? Oriambo. Inya miya padi ato to ka kodi walo. An taonge sida. Bame. Jaduong'. Uwe no bere be. Ka ji ogore Iwe ni an kigoye nyalo gojite. Goye wa. Miyo ni walo. Oya kemo ni giru. Otieno itero kanyo. Goyo ng'ato. Ogolo tieno. Otieno nyiri sa ko nyaka. Mera. Ibeda an ing'eni sana biro wich moro ka chief ang nagoye pare ni. Apenjo ni ere chief iuka. An e chief koso un e chief. Ora wachwanya, awa badho wach pesa na no dich gi wach wuodi. Chief. Koro gima sekonyo ute ka un gi sira donge. Onge sida chief. Aneno ka ibe ibambe emo bambe wuodi. Chief atu pare na onge sida. Koro bura na tieko. Ute twanya matin. Ada achiko baraza. Jedek. Nyawagire. Iwaje inu nyawagire. Anani ni jedek baraza jigi jaduong'. Lenya maleny gi. Ibiro wacho Biro chwadi ni weni bere be. E baraza atiko bura ni. Mae biro chwadi. Atieko wach bura ni koro jorom jedek e baraza. Aya chief. Nyaki kulo tin. Dong Aya jomere. ruoth. Sawa sawa. Chief. Ado no king pare ni ya. Eh? Kaka nago agodha yo Uganda coach. Ma da roke ni Yokawe. Chief ato ayie kodi. Yes. Naponi osiko goya ga piny sana. Agogo ni nyos ichwade mok bere be. Ang'eni chwade makata Kati mago chwade yudo ji. mago Kati yudo chwade ji. mogoya go piny go onge. Airu kamano. Tich adek waromo. Aya. Abro kelo ni gweno moro Sa chief. aboro wang'. Irodho na dhako ni maber mok ber. Yoro.